Kapod wantiere e weche mag mauta en riwruok mar johala mong'ere kaka Kenya National Chamber of Commerce and Industry mano KNCCI okwayo sirkal mondo yang yore makare mag medo nengo mauta pachoka mondo oduok chien buogruok kod nengo kinde ka kinde magiwacho ni tungo yore mag ohala magitimore kinde ma jo Kenya mamoko to buogo dhi ng'anyo ponono nengo mauta omedo kelo pek ne oganda. Cynthia Onyango ni kod ler. Paro mopogore podi medo chwal ewi medruok mar nengo mauta pachoka to kod okang' ma sirikal nyokawo mar fuong'o nengono mana bang' chwale malo. Riwruok johala mong'ere kaka Kenya National Chamber of Commerce and Industries opwoyo sirikal ewi fuong'ruogno, kata kamano gijiwo sirikal obed gi okenge mamoko mag gayo nengo mauta. Kenya National Chamber of Commerce and Industry calls for immediate and coordinated action on this matter. A comprehensive review of the taxes and levies to reduce the cost burden and improve transparency. Institutionalized public-private sector dialogue to ensure consultation before major pricing decisions are made. Sekta mar wuoth en achiel kuom mago ma oyudo midhiero lokruok e nengo mauta, kalendo motelo mar jo sekta mar wuoth nyoyango ni nengo medore gi 25%, gino ma osekelo pek e sekta no. Serikal chalo kama tugo kod wan jo piny nikech onge ka fuel dumer godiechieng' achiel no osedwoke kendo piny gi siling 9. Medigi sami medo fuel ok med ng'ata msara. Msara ni ania ka chato fuel to med ngimo medo idho. Ka serikal oneno ni bech fuel ni okedwa duoke chien nyaka kamoro mowinjore, to wan kaka jo boda fraternity wadhi wuok oko kendo wadhi kwedo bech fuel mang'aore sana ni. Serikali kupunguza mafuta wamekosa. Wanafaa hata ongeze mafuta kwa sababu ndio inchi grow. Bila vitu kuongeza inchi haiwezi grow. Lazima hata sasa hii fuel yenye wameteremsha hii wamefanya makosa. Inafaa iongezwe hata ikuwe 250. Medruok mar nengo mauta bende okelo ywaruok e sekta mar ohala matindo masani koro ywago lal. Gik motedo ka donas gi mukati gi koro customers ok nyiewo. Koro sales ni piny kijino gik motedo tindo. Koro sales odhi piny kabisa makawada timre kaka nyithindo dhi school kaka wada timo kwa ng'eyo. Kech life ko become difficult. Akwayo sirikal mar government ma William Ruto nuwachako nwaneheri kaka ni biro ka. Wach fuel mako chako medoni. Igo chunywa. Kech ohandwa koro kethre. Kwa saizi venye wameongeza bei ya mafuta, hii mapato imekuwa kidogo sana. Venye bei imepanda hivi juu, watoto wetu na jamii itahangaika sana. Kwa sababu shule ziko karibu kufunguliwa na fare pia imepanda juu, school fees pia tuko na madeni shuleni. Cynthia Onyango, Ramogi TV.